Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Wadhi nyime. Moko kuom jod bura mag duond bura mar ODM omedo seyo piny owacho mar Kenya Kwanza magiwacho ni osemiyo jo Kenya ting'o sigo mapek kaluwore gi uchumi ma piny Kenya ma odhi malo nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje telo. Jod bura go kotelne kod jatend kweth manok e od bura mamalo James Opiyo Wandayi wacho ni paro mar chik mar omenda mano ma higa ma 2023 kaka riwruok mar Azimio oginyal yie mondo mi okal e nyim od bura. Gikoni chikno dhi medo siko chumi mathurka ka Wandayi wacho ni jatend piny Kenya William Ruto keto osuru mamalo ne jo Kenya ma yuto mar pesa gi ni piny ma madi biro tiyo godo e kampen mar higa ma 2027. Jod bura go bende wacho ni kaka riwruog siasa mag Azimio ok gibido ke twak gi Kenya Kwanza ka gikone jora mag Azimio pacho ka mondo ikre ne ng'anyo kaluwore gi ngima matek ma jo Kenya sani kale. Ne giloso rawinji Chiefs kambe kar chung bura ma Kasipul e kinde romo mar ODM kama ne ginyiere twak mane Ruto golo e kinde nyasi mar Madaraka. Can you confirm here that you reject in totality the Finance Bill 2023? In fact, my view is that if the Finance Bill is not withdrawn, the Finance Bill 2023 as currently crafted, if the National Treasury does not withdraw it and reintroduce it in a form that is acceptable to the people of Kenya, then there's no point of anyone coming to Parliament to read the so-called budget speech. Nearly everybody is opposing this bill. So if you support it, know that you are a lone ranger and you are not helping anybody in Kenya. And you told Kenyans that you are in for hustlers. You baptized the common man with a new name called hustlers. But the first thing that you did, Mr. Ruto, as soon as you got to that throne, is to make sure that all the prices of commodities for the hustlers went up. Maneno paro